mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Tom Dagmor, Ngeso ka Ngeso, Sang'wen otieno. Tiedero, Ngeso ka Ngeso, Sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, Saparo dhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, Sang'wen otieno. Magi duto, mane Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Manse ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. Wewe akangu sangwi. Kalo unanjifanya ati unjui ni uswali kalo. Kalo andi simpende izula mama umbile ama walepa. Nibile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Bila kulipa zaidi. Safaricom is for you. Maisha ni tuinuane. Ndakora mugejon kamura mintiere machigni kidieny machielo ma en chenro mar mbaka oromo nyinga en Sharon Ongao. Mana kaka pile nyakora mugejon e chenro mar mbaka oromo antiere gi kidienje mopogore. Mokuongo en chal mar fuambo, mar ariyo wantiere gi twak e chenro mar mbaka oromo, ka mar adek wantiere gi weche manyiena ma bende biro bedo kwa kelo ni ang'o matimore kor wenge mopogore ma bende intiere odiochieng' ma kawuono. Koka manyakora mugejon an kaendi mar mondo mi akel ni chal mar fuambo mar mondo mi bed gi ng'eyo ni en ang'o
matimore kor gwenge mopogore opogore odiochieng' makawuono. Koko manya kor Mugajwanga gik mathoth bende timore kata mna jumani. Kineno tipo makama, ma en tipo mar od bura maduong' ma pacho ka. Ma dibed ni nen od bura mar 12. Koko mano jod bura moyier e pacho ka bende gikore ne romo mokwongo ma bende ibro tim chieng' tarik 8. Mano chieng' tich ang'wen mar jumani. Romo mar 13 mar od bura maduong' ma pacho kae. Ka bende speaker makojolo mar od bura maduong' mong'ere kaka Sera Kioko bende nochiwo luong mar romo mokwongo ma bende ibago chieng' tarik 8 chakre saa 3 mar okinyi. Mane e od bura maduong' ma pacho ka ma bende nitiere buore Nairobi. Koka mano romo margi mokwongo nyakwara Mugajwanga igeno ni gibiro bedo ka gichamo muma mano mar apis. Mar ariyo gibiro bedo ka giyiero speaker. Mano speaker mar od bura maduong' kata National Assembly. Bang'e gibiro bedo ka giyiero speaker mar od bura mar Senate. Bende parni e romo mokwongo nego bende jatend piny bedo makoro nyiso ni jatend piny Kenya masani mano Uhuru Kenyatta biro bedo e romo makamano romo mar 13. Tok chamo muma mar apis jo od bura duto te maromo 349 gibiro bedo ka giyiero speaker ma bende biro bedo ka tayogi e od bura mar 13. Moko kuom nyinge ma bende osemienjo ma bende koro dwaro laro kom mar speaker mar od bura maduong' kata na National Assembly. Nyinge ma bende osepedhe lela gin mar Dr. Noah Winja, wantiere gi Jared Oluoch Oundo, wantiere gi Isaac Aluoch Polo, wantiere gi Honorable Farah Malim, wantiere gi Moses Masika Wetangula ma bende en senator moyier e county mano Mabungoma. Bende wantiere gi jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka kanyakla gi Robert Gichimu Githinji. Mago gin mana moko kuom nyinge ma bende koro sepedho kayanga jogo ma bende koro dwaro laro lemo mar speaker mano mar od bura maduong' ma pacho ka. Parni bende nitiere od bura mar Senate kama bende speaker mapogore mag od bura mar Senate jokanyo ma bende biro bedo ka chung ibiro bed ka e yiero. Nyakoro Mugajwang ponono ni intiere gi gombo mano mar dhi laro kombo od bura mano e lemo mar speaker e kombo speaker mar od bura maduong' mano National Assembly kanyakla gi speaker mar od bura mar Senate. Intiere gi thuolo mano nyaka chieng' tich 3 kod chieng' makiny mar mondo mi idhi ka otese mag gwelo kata na nomination papers. Indik nyingi kachiel kod gik moko duto te ma bende idware nomination papers makamago kaisto idwoko e odiochieng' onogono mano chieng' tich 3 mano odiochieng' makiny mano chakre saa 8:30 nyaka saa 2:30 mar otieno. Koro intiere gi thuolo makare ponono ni intiere gi dwaro mar dhi laro lemo mar speaker mar od bura. Nyaka sani mago gin mana moko kuom nyinge ma bende osendikore anga ma bende osechiwore. Pod wantiere ka mar bedo wang'i giti mar neno ni jomage ma bende dhi wuok oko mar dhi laro lemo mar speaker mar od bura maduong' kata National Assembly. Kopogore gi mano nyakwara Mugajwang wang'i ni nang'o kendo matimore e kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Tipo mineno ka ma bende ne en jachunga e lemo mar ten piny Kenya nyinge en David Mwaure. David Mwaure en jal mano Wahiga Mwaure ma bende en jal ma bende en ugai mar duond bura mar Agano Party. Odiochieng' makawuono en kanyakla gi jokanyo mage mago mar duond bura mar Agano Party. Gibiro bedo koda romo ma bende gibiro bedo ka gitwak saa 6 mar odiochieng'. Kabinde thuond wach ma bende gibiro bedo ka gitwake romo makamano en kaluwore gi ng'eto ma bende notimo odiochieng' manyoro gi jong'ad bura 7 mawuok e doho maduong' mogik. Koro kono romo saa 6 mar odiochieng' en romo ma bende gibiro bedo godo buore Nairobi ka e achiel kuom apise ma bende nitiere e apaya mar Ngong Road. Wabiro bedo gi jofambo magwa ma bende biro bedo kaluwo romo makamano mar mondo mi wawinj ni David Mwaure entiere gi ango. Par ni David Mwaure bende en achiel kuom jogo ma bende nochwalo
kata mana ng'ur mare e doho maduong' mogik ka bende osiro yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto, achiel kuom ng'ur ma bende nothich oko gi jong'ad bura mar doho maduong' mogik, bura mare kanyakla gi bura ma bende nochwal gi Moses Kuria. Kopogore gi mano, we wang'e ni en ang'o kendo matimore. Bende wantiere gi jatend migao mochung' ne weche mag somo ma tipone ma bende ineno ka. Kineno tipone ka bineno CBC, nitiere kalembe kacha mago mag nyiso ranyisi mag CBC. Bende jatend migao mochung' ne somo Ngire George Magoha osebedo kotimo nonro mago mag gedo mag kilese mag CBC. Bende odiochieng' ma kawuono nyakwara Muge Juang Magoha biro bedo kalimo moko kuom sikunde mantiere e kaunti ma Nairobi. Mano ka bende obiro bedo ka otimo nonro mag gedo mag kilese mag CBC e okang' mar 2. Odiochieng' ma kawuono dhi bedo e skund joma nyiri mong'ere kaka Currency mantiere buore Nairobi ka bende obiro bedo kotimo nonro mar gedo mag kilese mag CBC. Currency Girls nitiere e sub county mano Malang'ata. Koka mano bende weche ma bende wabiro bedo kwatimo. Kopogore gi mano bende nitiere romo moro ma bende ibago kod Nubian Youth Council magoro were ma bende wuok e duol mong'ere kaka Nubian Youth Council. Romo ma bende gibiro bedo godo odiochieng' makiny, mano chieng' tich adek. Romo makan mano gibiro bedo godo e muskiti mano mar Makina, mano ero ka onoromo sa 4, mano odiochieng' makiny. Ka bende romo ma bende ibago kod Nubian Youth Council en mano mar chiwo pachgi kaluwore gi ng'eto ma bende doho maduong' mogik e pacho ka nong'ado odiochieng' manyoro. Nyakwara Muge Juang mathoth bende pod waluwo ni odiochieng' makawuono. Kama bende group mar mine mong'ere kaka Maendeleo ya Wanawake bende odiochieng' makawuono chakre sa 4 mar okinyi, ang'ino dong' mana gi dakika matin kende to romo sa 4 gibiro bedo gi romo. Gin bedo odiochieng' makawuono ka gibedo gi romo ma bende gidhi bedo godo en mar chiwo pachgi. Gidwaro chiwo pachgi kaluwore gi ng'eto ma bende notimo odiochieng' manyoro gi jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik e pacho ka. Be nyalo paro odiochieng' manyoro duto te jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik nothicho oko bura 7 ma bende nodonjne godo William Ruto, jatend piny Kenya moyier. Ma bende gisani koro ikruok makoni kod kocha koro chako timore ka bende jatend piny Kenya moyier William Ruto biro bedo kachamo muma chieng' tarik 13 mano mar juma mabiro, mano biro bedo chieng' tich 2. Pok Nyakwara Muge Juang kanyo we akaw yo matin duto te jofwambo magwa biro bedo kwa luwo chenro makamagi. Par ni wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore, kaunti ma Nairobi, kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori, Mombasa, duto te wabiro bedo kwa kiloni weche matimore odiochieng' makawuono. Mabiro en twak mokwongo e chenro mar mbaka oromo. Wabiro bedo gi wendo e kaunti ma Kisumu kanyakla gi kaunti ma Nairobi. Ka bende obiro mana medo fuono okenge ma bende odiochieng' manyoro nothich godo oko buche makwedo yiero mar jatend piny Kenya William Ruto. Kik dhi mabor. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha huisha man. Wewe ni utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. Wewe akangu sangwi. Kalo so unanjifanya ati unjui ni uswali kalo. Kalo andi simpende izula ama maumbile ama walepa. Nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
sakwa Naberine mageni engi mana Nyajatuong nyatijo sakwa Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Nyakoromoga jwang' wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre sa 2 mar okinyi nyaka sa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ongao. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakeloni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kod odhiambo wuo Nyangege. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. What are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nyakoromoga jwang' wasekadho mana dakika 42 tok sa 3 mar okinyi. Pod odhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Ma en kidieny mar twak e chenro mar mbaka oromo. Kidieny mabedo adhi godo nyime nyaka sa 5 mar onyango. Mate chenro nyinga en Sharon Ongao. Nyakoromoga jwang' odiochieng' manyoro sa 6 mar odiochieng'. Jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik e pacho ka nothecho oko buche 7 mabende nakwedo kata na yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Kano se kwedo wach makamano odiochieng' manyoro, koro wenge duto te koro ng'iyo chin
tarik 13 mano chieng' tich ariyo mar juma mabiro, ka bende William Ruto biro bedo ka chamo muma kaka jatend piny Kenya mar 5. Kata kamano tok weche mabende notimre odiochieng' manyoro, thoth oganda nobedo gi paro mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Tv wabiro bedo kwa fuono moko kuom weche okenge mabende notimre odiochieng' manyoro e doho maduong' mogik. Ka bende thuond wach mabende biro bedo kwa twake e chenro mar mbaka oromo en ng'ado bura mabende nong'ada mar wito oko buche mabende nodonjne godo William Ruto kanyakla kod duond bura mano mar IBC kanyakla gi jakom mare Wafula Chebukati. Odiochieng' ma kawuono kan kenda antiere gi okinde ariyo molonyo weche mag chike kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Tv antiere gi okil mongere kaka James Mwamu. James Mwamu kinyalo mna winjo yo makare amusini misawa kaunti ma Kisumu chio nade? Kaunti ma Kisumu chio maber, nyoro nyo anendo maber. Kata jo aber kanche wacho ni problem bro bete lakini ne onge problem. Kawuono ji chio maber kendo gidhi e tijegi. Wagone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya Mwamu, bende erokamano ahinya kuom nyiso wachal e kaunti ma Kisumu. Kopogore gi Mwamu nyaka Ramogi Tv e kaunti marwa ma Kisumu, studio marwa e kaunti ma Nairobi bende nitiere gi okil Kamaloka molonyo weche go mag chike mano Charles Midenga. Charles Midenga, in bende rwaki iriyo nade? Aya oraidhi nade Sharo? Adhi maber. Erokamano ahinya kuom bedo koda. Yes. Mokwongo tik ni un kaka namna kako kinde molonyo weche mag chike. Adwaro mar mondo mi awinj kata mana pachu. Odiochieng' manyoro nwawinjo ka jong'ad bura 7 gin duto te nagiyie mar thicho oko buche mabende ne kwedo yiero mar William Ruto. Mana gi pachi kaluwore gi kata mana ng'eto mar odiochieng' manyoro. Mokwongo hata monyiso ni kwa Ramogi Tv ni ng'ado bura machalo kamacha ok en gima yot, nikech king'iyo kata statistics mag United Nations wacho ni e piny mangima wan gi pinje 195, to pinje 195 gi iboyudo ni mana pinje 5 kende e history mar piny ngima mano se ng'ado bura wacho ni president kata ker ok oyier maber. King'iyo pinje kaka wan gi Ukraine, wan gi Maldives, wan gi Austria to gi Malawi 2019 to gi Kenya 2017. Koro bura manotere doho mogik ok en bura mayot, ma kwa mondo watemane ni watemo lower expectation mar jopiny ok en gima yot kabisa mondo ineno ing'ado bura ma wachi ni bura mar yiero mar ker nokodhi maber. Koro en historia maduong' makata kidhi kuonde moko ibiro ni piny Amerika wan gi presidents kata ker 46 presidents ma piny mosebedo higni 246 to 46 years. To nyaka ne piny Amerika chakre pok ne gi ng'ado bura mane Kenya ng'ado 2017. Kidhi kata UK or so many places kata Germany. Koro en gima wakawo positively, wakawo gi muolo nikech kane ng'iyo gima notimore nawacho kae chieng' mano ntiere kae ni Supreme Court kata doho mogik gin doho maging'iyo kata gik miluongo ni political ramification. Tiende nang'o ni e siasa gima kwa timoni ere kaka piny ngima dhi kawe, ere kaka jo Kenya dhi kawe, to implications mage chalo nade, kata kwa ng'ado burani to onyalo bedo machal nade. Koro ok ong'e kata mana evidence kende, kes nawacho ni burani ne en bura mayot nikech kata mana evidence ma Azimio nigo, kata mana bar mar duol matayo yiero pok notimore piny kae. Koro mago to koro wawene wisdom mar jong'ad bura, ok wanyal wacho matut. Makaluwore gi ni yie gi ng'eto mabende nochiwo odiochieng' manyoro. Ng'eni mabende nokan kata mana mokwongo kipimo higa mar 2013 gi 12 pok wayudo higa mabende jong'ad bura 7 duto te oyie kamoro achiel unanimous ni wan wayie gi bura makamano. Ok ayie gi ng'eto made ni nitiere chance mar appeal. To dwa wacho kata ni wadhi appeal tingeni maduo mogik. Seche moko practice kata wan kwa dhi e doho pile ka pile nitie seche michung' ma ina gi mijingo ni gin tadhi yudo. To kidhi kaja tiyudo ni weche mopogore tiwacho mani koro watim nang'o, wadhi e review koso wadhi e appeal. Sani jo Azimio nyalo timo gima ni review nikech oyienegi, but appeal onge nikech en doho mogik. Koro ok wayie gi kaka nong'ad bura
nikech evidence mane Azimio tero kujo ne en evidence ma strong maweyo kata mana evidence ma 2017 ya to kaka ne ging'ado gine ma ging'e maling'ling ne giwacho ni after 21 days kaka chik dwaro gidhi miyowa gimiluongo ni detailed reasoning tiende ni issue ka issue chikogo gidhi nyisowa ni my reason mwayudo mondo wane kaka wanyalo advise clients. Mago duto to bro bedo kata mna kwa toke kwa dhi nyime gi chenro makama. Mwamu kintere kaunti ma Kisumu in bende lonye weche mag chike. Nyiso ni odiochieng' manyoro kaka nong'ade chike gi pachi bura makamano no bedo nade gi kor ka kori. Yie godo isiro kose kwedo kata mna kaka nong'ad bura makamano. Anyalo wacho ni nus ne inyalo wacho ni ne ging'ado maber to nus ne ok ng'ado maber. Kidhi issues manyoche gi ndiko piny manyoche gi wacho ni gidwa ulose nitie moko mane gi yudo kare to moko ne ok yudo kare to uparo kanyoche antie studio last week kane upenja ni to gini wadhi loyo koso wadhi loyo to giso ni dhi court en chalo kaka dhi gadhula inyalo ikori kabisa mi beri gi evidence motegno to kitudo kuro to gik moko lokore. Nitie weche moko mane gitiyogo motegno ahinya mane court maduong' mogiko konego bed nitiyogo giwacho weche moko kata gik moko manoter kia otimore nade wakinde be ok giloso kuomgi maber kanyo ne ok aneno ka court odhi maber ng'eni wakili kotero case e court dotero case mar client mare case no gen mar wakili kakore chak ir court chak idhi nywando wakili keto kendo gi client mane ng'eni ok ber to gima jothurwa nyaka ng'e ni nitie weche moko mane owach kuom IBC machielo ne mokwongo ne en quorum commissioners ang'wen ka kendo nowach ni IBC magin again gi yie ni nitie regulation moro 87 mane chairman of the gazette en owuon kaka chief tallying officer mar presidential elections magin be giwacho ni gino manotimo kamano no ne en gima ok ber to pod gidhi nyime ka giwacho ni kata kobedo kamano to mano ok nyal bedo na affect kata mana interfere gi results at the end of kanyo na yudo ka ok ayie kodgi to kama be ne githagore again nen 50+1 girundore gidhi kone kanyo be ne gibiro maler ahinya taparo ni gima wanyalo wacho ne nyikwa Ramogi ni kes to koro serumo ne ging'ade kamano ok inyal dhi appeal kaka wakili Midengo sewacho review be kata ki review ok inyal review magiwacho ni giyudo ni Ruto ne okoloyo mano review mok nyal succeed inyalo mana dhi e gik moko minyalo wacho matindo tindo lakini keso serumo so are ng'en biro bedo tarik 13 ang'eni keso serumo to kata kamano wakili sewacho mana rachni ni wacho ni nitiere mana beyo gi mana rach sewacho mana rach mana beyo to gin mage kor ka kore mana be aparo ni kar iparo kane wan ka petitioners no wacho ni ne gin gi constituencies moko mane ikawo kuochgi timedo ne William Ruto to kanyo jotunde court to ne ok gikelo evidence machalo kamano kanya pani court ne nitie ratiro mar wacho ni kura mane giwacho no nikech nonego bed ni gin ema ne gikelo evidence machalo kamano ka giwacho ni Kiambu nogol kura makama omed ne William Ruto kuonde moko Kericho evidence ne ogigolo emomiyo kar kanyo court aparo ni noyudo kanyo correctly aparo ni kanyo mana achiel kuomgi wadhi nyime abiro wacho moko
Ero kamano ahinya. Bende gisan kata mana kani winjo odiochieng' manyoro midenga. Jang'ad bura maduong' e pacho ka mano Martha Koome. Bende koro nowacho ni kind thuolo mar ndalo 21 gibiro bedo ka gichiwo ne jopiny, jo Kenya, kuku mar gimomiyo na ging'ado bura makamano. Akia ni mano ang'o momiyo ni mano timore kata mana kinyalo nyiso nyakwa Ramogi Ajwang' dani mandala kacha samoro ok ong'e ni nang'o momiyo ni Martha Koome chak wacho ni kind thuolo mar ndalo 21 giduogo kendo mar nyiso oganda. Okay, ineno ka ndalo ma omi doho mogik mar ng'ado bura chuok nikech en ndalo 14 kende. To kuom ndalo 14 go juma mokwongo ineno ka parties mopogore opogore okawo mar file documents. Koro doho ni mana gi ndalo 3 kende mar winjo bura. Koro ok ginyal bedo gi thuolo malach ma ginyalo ng'iyo evidence. Ineno ka evidence to kel mana gi lori. Koro momiyo chik nowacho ni nikech ndalo machuok unyalo mana wacho gimiluongo ni nitie gimiluongo ni determination. Koro determination no ilidhe mana ni issue ni wawacho kama, issue ni wawacho kama, issue ni wawacho kama. Kaso koro nitie gimiluongo ni reasoned judgment. Judgment en makoro inyalo chako wacho weche kilero ne gi achiel kachiel. Kineno historia igalo 2013 William Mutunga Chief Justice Emeritus nokawo mana dakika 5 kende osomo determination to the noko olero kaka manen pages 36 pages mar Martha Koome. Igalo 2017 Maraga nokawo apani mana dakika mokapar emedo kelo mana issues go okolero to Martha Koome apani no en gi saa achiel kano temo wacho every issue to nitiere gik mano wacho kanyo kano tieko ni doho oyiene timo gimiluongo ni recommendation. Apart from wacho ni koro wan nullify kata ni wawacho ni wan nullify election ni okotimore maber kata wa uphold wayieno timore maber, wanyalo chiwo recommendations magwa. Koro recommendations go gin tiene nang'o? En ni doho dhi bedo piny to wacho ni kaka wanene kes mokwongo at the heart of my petition nitie gimiluongo ni electoral reforms. Ma kani neno opening address mar Supreme Court, Martha Koome nowacho ni nitie gimiluongo ni mistrust our institutions, especially IEBC. To ere kaka wanyalo bedo ni wang'iyane ni koro wan gi trust kwa wacho ni koro duol matayo yiero ni wan gi trust kuomgi ni gidhi tiyo maber. Koro mana achiel kuom recommendations ma gidhi meko. Kineno gima ne giwacho ni commissioners ang'wen gi ni negi verify results ma wuok gi mar dhi Serena cha ne ok ni nok gi verify nikech giwacho ni ne giwuok e odiochieng' mogik. Giwuok e odiochieng' mogik kendo gichako giwacho ni ok wanyal nullify elections based on gimiluongo ni last boardroom rapture. Aparo ni ne gitemo kweyo weche mondo ni election moro amora mabiro ng'eni seche moko jasiasa nyalo donjo kind commissioners. Owacho karano kawo majority to wacho ni un dhubal utimo kama. Koro mane gima gidwa keto stop to. Mane gima gidwa wacho ni from kawuono ok unyal take advantage majority mondo uti kanyakla kaka Supreme Court ne tiyo kanyakla ma ng'ato nigi duol achiel. Koro mago maling' ma seche moko ema nyisi ni seche en gimoma en a political court. Nitiere message ma send directly ne ji ni seche mubiro kaeni nyaku ng'e ni to ere kaka wadhi tayo gimiluongo ni governance marwa. Koro seche ming'iyo evidence mar Azimio kata mana any petitioner wan gik moko ariyo. Wan gik miluongo ni qualitative to gi quantitative. Qualitative and quality pek mar evidence no a process from tendering kata mana procurement manyotese mag go kura technology to gima chalo kamayo. To quantitative koro wang'iyo numbers. Azimio nokobiro maber ahinya e weche mag numbers. Makata scrutiny manotim ineno ka form kiwacho ni kata Jomvu ni form Ruto ni noyudo kama koro oda compare ni to ballot box kaya chande form 34A to gi ballot papers mania box. Nang'iyo report no ne gichalre. Mana onge neno moromo. Yes, gima ne nitie kanyo mopogore en book 2 of 2. Emano tiyo godo marach. Mano be Supreme Court noko wacho nyoro
machiel kuom gima wanyalo wacho ni nitiere ng'ur ng'eto mane ging'ado. But in terms of process, ker ma 2017 Maraga decision ma Maraga ne awach mar process. Guess election iwacho niya ok en event, okay? Election and process. Talk our process just from procurement mag materials to giwelo kata nomination mi dhi nyaka yiero to gi results transmission. Ka nitie gwenyruok e procedure no to inyalo nullify election. Ka e process ne wacho ni jogi nokotiyo gi chik maber kata weche mag Chebukati gin. Nitiere ng'ur ma commissioners go ne godo kata kapok otim yiero. Commissioners ne wacho ni gin ogocho ne gi Chebukati ni ballot papers nitiere JKI the worm. Mano onge transparency in that process. Koro mage gik ma Azimio nokero, but weche mag numbers to nok gidhi maber ahinya nikech noningo bed ni gi single out kuonde ma giparo ni nitiere gwenyruok. Kata kiwacho ni dhi Central, iwacho ni dhi Kiambu, kata dhi Rift Valley. Kes kuonde mane gitero kane kweno to ne chalre. And scrutiny ema nokonyo kata mana NASA higa 2017. Scrutiny report notimore maber ma yieruok ne nitiere ni IBC nokoyelo server kaka nidwaro. Sani jogi wacho ni noyel kone jogi wacho ni kata mana kambi mar Smartmatic bende nochiwo gimomiyo ni nok gidwa mar mondo miyel kata mana servers mamoko. Ya kore mo wacho ni ng'ado bura mar doho mogik manyoro nitiere maleng' magine maging'eyo ma ok wanyal wacho ahinya nikech kati nono mana mood mar jo Kenya dhano nosedok e tijegi. And kweneno kata ka neno the first pages mag response mar Ruto no wacho ni people have accepted and moved on. Mano is part of his defense. Koro iredo mood na wacho kata last time ka ni the general mood mar jopiny. Kwa ng'ado gini tulo nyalo bedo machal nade. Ineno kata mana travel advisories mag piny America. Every time kapok no yier ne giwacho ni Kisumu ntie tulo. Nyocha kapok kata ne Supreme Court ong'ado gin gisewacho ni tulo ntie Kisumu. Ipenyo gito maling'ling mane maging'eyo ng'ado bura mar Mondo kia hapa ni mabende kata mne thuolo makare mabende nego beni wapako kata mana joneno magwa mabende neno wa kuom nyayo kwe e kor gwenge mopogore mana kaka pile kwe e ber budho pod nyanya kwe jirandi mintiere godo kata cha pod en mana jirandi koka mano mwamu kintiere kaunti ma Kisumu kanyo neno odiochieng' manyoro kani winjo kata mana kaka Koome na chiwo duoko mag penjo 9 mabende nagidhi kacha mar mondo migine ponono ni yiero mar jatend piny Kenya moyier ne otime yo mahuyanga kata mana oyo. Neno mabende nochiw kod kweth mar Azimio mano okinde mabende notelone Martha Karua gi Raila Odinga. Kaluwore gi Martha Koome neno makamago na nyapa mabende nowacho ni kaluwore gi neno makamago ne ok onyal thicho godo yiero mar jatend piny Kenya moyier. Kaluwore gi in okang' makama keto kata mana commissioners 4 mag IBC okang' machalo nade. Mokwongo ada wacho wach mar ndalo 21 kinyalo paro 2013 court nochiwo judgment mar dakika 5 bang' mano to bang' ndalo 15 to giwacho ni gibiro chiwo judgment maduong' to be kako chake ng'eyo judgment maduong' pogruok gi mane gichiwo mogire ne ok opogore ahinya. Okang'eyo gima notamo court mar soma judgment nikech 2017 Maraga no yango no maber ni court nyalo ndiko judgment. In fact judgment mar Maraga ne pages mang'eny kendo tieko to kata mana dissenting judgment mar Justice Ojwang to gi Justice Njoki mar Njoki ne pages kia mana 400. Emomiyo wach mag keto gimoro keto 36 pages ai tichaki duogo ni wabro chiwo gine mago mano konego bed ni Supreme Court timo mano recommendation ma jopiny ka gisomo judgment gisomo judgment gitieki mondo wang'e ni to giwacho nang'o to ka wacho wach commissioners mag IBC nobedo vetted gi parliament gima timore ni koro gidok mana tiyo tijegi koto se wacho ni gin emonego bed ni nyoche gibet ka gikwano mbulu to kineno barupe mane Chebukati omiyogi Chebukati nowacho ni moro chodhi romo ne visitors airport moro dhi e supermarket dhi ng'iyo kaka jo welfare koto wacho ni mano ok tij commissioner tije en tij mar kwano mbulu kendo hakikisha no mbulu mane jopiny ogoyo kwan maber
Tok ni gibedo ni koro gidhi e town, gidhi ng'iyo ni to jomedia wacho nang'o, jogine wacho nang'o, mano ok tij commissioner. Kanye maneno ka jo court ne ok otimo maber ahinya nikech evidence mane jo petitioners ochiwo ni Chebukati nobet e iye gi ji mokat adek. Gine mane gitimo tallying, gitimo verification, gicheko kaka nombulu nodonjo nade, ma court oyudo ni kanyo ne ok otim kare. To commissioner gimonego bed ni ne Chebukati timo, kane oseneno ni jogi ok giwinjrego, noluongo meeting e boardroom mar IVC, to keto gi piny to wacho ni jokama magi e results moketi. Ai to keto secretary to ndiko to gibedo gi meeting to chako penjo ni Nyang'aya, in wache gine results mwayudo gi wache ang'o, Cherera wach results mwayudo gi wache ang'o, Maisi wach results gi wache ang'o. Ai tiloso minutes kaka jatelo. Kakoro idhi makoro idhi announce results. Ti announce results, ti wacho maber ne jopiny ni magi results mwayudo. Nitie jo commissioners moko ma ok oyie gi results. Koro ka ng'ato nitie gi wach, en odhi e Supreme Court. Lakini jo commissioners ang'wen cha kaka ipenjo, gidhi dok mana tiyo nikech contract gin go mar higni 6. To ka parliament biro chako tich, koluwore gi recommendation ma Supreme Court wabiro yudo bang' ndalo 21, wabiro neno ni to Supreme Court owache wach no machalo nade. To nikech Chebukati ng'eyo ni time mare kotundo January 2023, en contract mare gi jopiny orumo, koro ok obi otim election moro kendo. Erokamano ahinya Mwamo. Bende par ni nyako Ramogi Jwang kata bed ni doho nosepuodho loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Bende wantiere gi okinde ma bende nochung' ne kweth mano mar Raila Odinga gi Martha Karua, kanyakla gi mago ma bende nochung' ne kweth mano mar Rigathi Gachagua, kanyakla gi jatend piny Kenya moyier William Ruto. Gin duto te bende na giloso odiochieng' manyoro tok kane oseng'ad bura. Kwa kamano mano e weche ma bende biro bedo kwa winjo tok yweyo matin. Bende ote mar Uhuru Kenyatta mano jatend piny Kenya mar ang'wen kanyakla gi ogai mar ODM bedo odiochieng' manyoro ne gichiwo oboke kaluwore gi statement kata mana wach ma bende gintiere godo ne oganda ma pachoka. Mago duto te wabiro bedo kwa twak bende e nyim ikruok motelo ne chamo muma ma bende jalup jatend piny Kenya ma bende en jatend piny Kenya moyier biro bedo ka chamo muma chieng' tich 2 mar juma mabiro. Duto te wabiro bedo kwa fununi matut. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Stephen from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while.
but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 *447 hash to get a Toti Jaber. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo ni talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Bana na ya karai. Mami. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Nyakor Mogajong machiegni okang' mar ariyo ma en chwak e chenro mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono pod wadhi nyime gi fuono okang' ma bende doho maduong' mogik nokawo. Mano mar puodho loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Ma bende koro wenge duto te ng'iyo chiny tarik 13 ka bende obiro bedo kochamo muma. Nyakor Mogajong, in bende erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka sani. Bende erokamano ahinya kuom nyayo kwe. Bende dhi adhiya nyime gi nyayo kwe nikech onge moselal. Koso nang'o midenga? En kamano, hata monyiso jopiny ni kineno kata mana kaka iwuoye kata mbui. Dhano wacho ni ang'o momiyo ni joluo notimo nade. Tada nyiso joluo ni onge mosekethore. Wasebede telo, chakre no chak independence. Jaramogi Oginga Odinga ne the first vice president mar piny Kenya. Kwa kanyo wabedo gi jodito madongo kaka Tom Mboya, Agwins Kodhek, Robert Ouko, wasebedo kae nyaka Odhiambo Mbae gini. Raila en the second prime minister mar piny Kenya. Ma king'iyo kata mana tribes, kata mana kabinde mantie ka. Onge jok mose gore ne piny Kenya maloyo kaka joluo osebedo. Koro weche moko ni nwatimo ang'o wan pok wanyabede loch, wasebede loch. Ema ni koro nwatere kiwango mamalo mondo wang'e ni koro wanyalo bedo gi ker. But apart from that, sani piny change. Wan gi tend gwenge, wan gi devolution. Ma in kumoro mora ma intiere, president ma mari monego ing'i mokwongo en governor mari. Jabunge mari monego ing'i mokwongo en MCA maniyiero. Koro kata in seche moko ber ka wanyalo ng'iyone to koro wanyalo nyayo dongruok nang'o, wanyalo dhi e tend gwenge nang'o, wanyalo check governors nang'o mondo wabed part of that governance. Koro onge gimosekethore kata kidhiga e dwaro. Inyalo dhi ni dhi manyo mwanda tipo kibiro yudo gapuoyo. Mano be kawo mana kamano kes dwaro kong'e. Koro seche mano wadhi kamano to wayudo ni okero bawa. Kata mana jo dito ma jo KANU 2002 no yuak malich kane Moi ne wuok after 24 years. Dr. Sally Kosgei gine no yuak. Kata Ruto himself. Gi Mudavadi gine makoro nyero sari. No yuak 2002 kane ok gibelieve ni koro giweyo State House. Koro gidok kuondegi. After almost 2 decades, inawa koro Ruto koro mor en ker. Wakia gima Nyasaye ochano nwa mbele ka. Makata Uhuru dongero bende kata odiochieng' manyoro kano losi winjo kowacho no ikore mar chiwo loch. Yes. Kata mana 2013. Kane Uhuru donjo noweno kudhi rumo. Orumo makata sani kata kane ng'iyo body language ne en ng'at mawacho ni koro we adhi ayue atiyo ne jopeny maber. Kata mana mar Ruto ni kodhi gini beach 2027 mochako wacho ni 2032 ni koro dwa extend. Pod bo mana rumo obero mana gi ker machielo. Koro igni to pod bo mana bedo. Pod wabodhi mana mbele.
Koro kik wabed gi to moro ahinya. Kata Raila dobed mana ker. Depo di chiwo gokinyi midhi e tiji. Dok ibede ot ni koro nitie pesa moro ma e polo ipono tidhi kumidhi. Nyaka wang'e ni tich matek kata ng'atu nitiere telo kata ng'atu onge telo tich matek pod nyaka iti. Koro Joluo, and this is not stereotypical. Joluo kuonde ma wantiere uneno ka wan ga gi lony mopogore opogore momiwa, ma is very natural. Mage gik ma wanyalo ng'iyo mondo anene to koro wanyalo dongore nang'o. Ito ni Joluo wigi otimo jere. To gima let mabete monyiso jopiny ni kidhi e piny Luo nitiere gimiluongo ni agriculture mapok wang'e ahinya. Kendo nitie puothe manindo sani puro pon. Nitie puothe manindo ma dhano to dhano sani in the contemporary world, modern world masani 2022. Mwandu ni elo. Makata wan sejomo kwa data ne to kidhi dala to aoro pesa mar pur atemo kama mondo wadong gwenge wa. Joluo wadoguru dala, wadong gwenge, wateru nyithindo skunde, wachulu rufi mondo wamegi ngima mabiro. Siasa ni en marwa, kik ng'ato bed gi to ni watu nwatimo ang'o, en marwa kendo Joluo kata mana every department, every sector of this economy. Weche moko mag trade unions. Iro ni Joluo ma the officials mag trade union ma fight for the human rights marwa. To mano gima Nyasaye momiwa makata gimoro temre to pod wabodhi mbele. 2002 nwamor kane Raila nowacho ni Kibaki tosha mobedo prime minister, nwamor nokwa bedo gi ng'ur moro amora kata gi to ang'o momiyo sani. Koro wabed jogo ma ka gimoro timore maber to wagone Nyasaye erokamano. Kotimore mogwenyore gi paro pod wagone Nyasaye erokamano kes ok ong'ere gima dhi mbele kae. Erokamano ahinya. Bende erokamano ahinya kuom jipi jiwogi kendo paro bende ichiwonegi maliw. Mwam kata mana kapok abiro iri nyakor mga jwang'we wawinj anena kaka okinde manochung'ne William Ruto gi Rigathi Gachagua kanyakla gi mago mabende nochung'ne Raila Odinga kanyakla gi Martha Karua noloso bang' kano ng'ad bura odiochieng' manyoro. Way of appreciating law, which is always look for the evidence, compare the evidence against the allegation. You come up with something like staging and dumping is something we had in America. How is it done? Ours is a manual process. That is how the judges went about it. IBC did well, can continue improving their processes, but what was done this time around was very good. So the opening of the server was negated by the fact that there was a portal that had all the forms. And this is solely attributable to IBC. That even after recommendations are made by the Supreme Court, they are moving in straight away to implement, as a result of which we are now getting better and better codes, regulations and laws, which they are using to ensure that we deliver credible, fair and believable elections. As my senior counsel, Mr. Orengo says, the servers were not opened. The involvement of the Venezuelans for a full month before, half a month before the elections and up to the 16th of August was not explained. But our citizens who are sovereign, we're entitled to disagree and disagree very vehemently. I think the court, in conducting the proceedings during the hearing, I think they were patient. They listened to us. It is only the outcome that we do not agree with. It's incredible that we could lose on all points and they could win on all points. Camargo's name was not supposed to be on Form 34A. If at all he was involved in this election, he was involved on the technology side. About those intrusions and invasions of the system, that technology, the IT structure, that again the court did not refer to. Mana moko kuom okinde mabende nochung'ne kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio ka bende winjo mago manochung'ne kweth mar Kenya Kwanza chiwo morgi kaluwore gi bura mabende nong'adi. Kiwinjo okinde mabende nochung'ne Martha Karua gi Raila Odinga bende iwinjo ng'ur mabende na gintiere godo. Mwana kinyalo mana winjo yo makare kintiere county ma Kisumu. Ahinya ng'ur mabende nitiere kanyo en ng'ur mag servers.
ngur mar Jose Camargo mabende nyinge kanineno kana chiwo gi okil Kamaloka mongere kaka Judy Soweto. Nyinge nanene e forms mag 34A mabende nantiere portal mar IBC. Kata kamano odiochieng' manyoro kaniwinjo Martha Koome kaka nawacho notiyo gi dhok moro kaka moko kuom neno na gin mana hot air. Mana kinyalo nyiso jopiny pachi kaluwore gi ng'eto makamago. Ingene one system wan ge Kenya ka iluongo ni adversarial system. Matiende ni nitie wakinde mochung' ne petitioners, to nitie wakinde be mochung' ne respondents. To mano pogore gi systems moko machalo kaka France ma in gi system moro miluongo ni inquisitorial system. Machalo kaka investigations midwaro midhi miyud gima kama. Kore minyalo yudo ka seche moko kaburo oserumo. Wakili nikech en nomiye brief mar wacho ni elections notim maber. Gin jo IBC go bro puo IBC ahinya kaka notimo tich maber. To petitioners be wacho ni my complaint ma wan go. Abaro ni gin gi complaint maber. Nikech court no wacho ni kane gioro registrar no wacho ni servers ne oyaw. Koro okang'eyo ni to servers noyaw to nikech ne nitie barua moro mabe nondik gi Smartmatic ni ok ne ginyalo yawo servers duto nikech mano nyalo ketho kata mana yiero moko e pinje moko magitime wach mar yiero ni. Ting'e ni technology ni ok wan kende mwasebedo gi problem gi technology. Inyalo paro yiero mar Bill Clinton gi Donald Trump. Ne Clinton o complain ni ja America no donje servers mag jo US mo inflate ombulu ne Donald Trump. Emomiyo kata kwa dhi mbele kwa bro dhi cheko ni to recommendations mage mantie technology. Technology ni nitie gi yore mang'eny. Seche moko ginyalo bedo invaded, seche moko ginyalo tamore tich. Manyaka wadwara ne kaka wanyalo loso wach mar yiero kitiyo gi technology maber. Nikech parliament osebedo ga kawacho ga wach tender. Tender ka ema problem betiega. Nikech seche moko tender imiyo ng'at ma jogi seche jomadwa kwalo mbulu winjore gi jo tender gi igni 3 kata kapok tendo tim. Aeto gidhi gibed piny kuro to giwacho ni ki print forms to print forms machalo kama. Kaka ne wakili Midengo wacho form 32 of 2 mane complaint okele ahinya cha en wach ne ok owinjo kaka to wacho. Nikech kiwacho ni form no notiyo ne ok wawinjo ni forms go notiyo adi to moko nodwok adi tadi manodong. Nikech mago ne extra forms. Kanyo giwuoye. Emomiyo aparo ni kanyo ero jo lawyers mag Azimio nitie gi evidence moromo. To gima be ne jo Azimio kotimo maber ne affidavits mag chief agent ne onge ka. Nonego bed ni giketo affidavits mag chief agent mawacho ni ne wan gi agent maromo kama kuonde machalo kama kuonde machalo kama kuonde gi ne ok gi sign nikech nitie problem machalo kama mane gi sign nikech ne was alright. To problem nyoche nitie wach mar agents Azimio. Kata Luoland ka iyudo ka kuonde moko ma jwa dhego kura onge kata mana agent mar president. Emomiyo ma ka koro gisedhi kaka gibiro dok piny mondo gine nang'o manotimore marach. Wach mar agents no kanyo ero ema paro nogo Azimio piny. Hapa ni yiero mar higa mar 2027. Hapa ni magi gin lessons gi dhongere mabende koro samoro kata mna kikoso magi gin lessons mabende kata mna jija kao kata mna kopogore kata mna gi ng'eto makamago. We wadhi nyime nikech odiochieng' manyoro koro doho nosepuodho yiero mar jalup jatend piny Kenya. Mano jatend piny Kenya moyier masani William Ruto. Kata kamano odiochieng' manyoro kata mna kanineno jatend piny Kenya mar Agwen Uhuru Kenyatta poko loso kuom thuolo malach. Odiochieng' manyoro bende nowuok oko. Kata kamano nitiere wach mabende nowacho un kaka okinda adwaro ni ulerna po nono ni noyie gi doho kata oyo. Wakuongo winjo ni gima na Uhuru Kenyatta owacho odiochieng' manyoro. They must constantly scrutinize the coherence of the truth
given by these institutions and to ask themselves whether the truth has been coherent from one election to another. Has there been a consistent pattern that is acceptable to our democratic ethos? We must ask ourselves, is it about numbers or is it about process? Which of these two is it? And can our institutions rule one way in one election and another way in another election without scrutiny? True beliefs and true judgments must correspond to the actual state of affairs. But do our constitutional institutions meet this threshold? While we must appreciate these institutions, we must also hold them to account at every juncture. And their truth has to be consistent and coherent. This is the only way we will build our democracy. Nyakwarmuga juang mano nene ote mabende noor kanyo gi jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro bang' doho maduong' mogik e pacho ka nothicho oko bura mano makwedo yiero mar jatend piny Kenya moyier. Kane winjo kata mana ote makama gen pere babeda biro cholo nyaka nyamwamu kintiere kaunti ma Kisumu. Kane winjo kata mana kaka oloso ko wacho kata mana yanga ni anakwedo duoko mabende ochiw gi doho maduong' mogik. Kane winjo kata mana kaka noloso nyisa kaluore gi pachin kata mana kaka okil Kamaloka weche mabende wacho oyie gi duoko koso oyo. Nitie weche adek mane kero wuoye. Kero wuoye wach mokwongo en wach mar duoko mar doho. Mar ariyo ma kero wuoye en wach mar jok manoloyo mokoluongo nyinggi. Mar adek wuoye gi miluongo ni assumption of office kata kaka idhi cham muma. Koro e wach mar doho aparo ni message ne is very clear. To ma gima nawacho ne wanyalo bedo gi doho ma onyalo amua 2017 ni process to wang to chako amua machielo ni numbers and is it just about numbers? Mano gima kero wacho. Mana isi cheni 2017 Maraga nong'iyo sana e weche mag process to gi quality mar election. Wang ni okwaneno ka doho notimo. Nitiere gimoro mwaluongo gi ngere kata jok mosomo jurisprudence ni doho maduong' en gimiluongo ni nomadic jurisprudence. En doho minono kochikore. First of all, okubedo bound gi decisions meke. Onyalo amua kawuono kiny bochako wacho ni ma wagwito ok wachako wacho kama nikech okubedo bound gi decision mage to gi mamwalo. Koro maseche wido ni onge consistency. To lack of consistency eminono ka ker ne wacho ni onyalo bedo ni kawuono amua kama to kiny ochako amua kama. Mano gima paro ma chande kabisa. Mar ariyo e wach mar jok manoloyo wanyalo wacho gi dhongere ni is very cagey or reversive. Ok owuok maber mar kata mana miyo puoch gi pak ne ng'at mano yombo moluongo gi nyinge. Kesa mano gima chiel kuom anonego beno temo kata mana chieng' declaration mar tarik 15 noko wache kata nyoro Ruto be nowacho ni en pok owuoyo gi ker nowacho ni several months dweche mang'eny pok owuoyo gi ker to odadhi mako kawo simbe mondo ogochne. Ok en gima ber ahinya nikech ing'eni magi leaders wa ting'eni ochalo mana kaka jonyuol okanie ot. Ing'eni jonyuol ka gwandore to kata nyithindo be nyalo timo marach but ang'eni gibo wuoyo magilos weche. Then mar adek mabe is very important. Assumption office wacho ni gino wan gimiluongo ni assumption office committee mochung'ne gi Kenyo head of civil service. Mano to nowacho ni dhi mbele to mane bedo wari doko mulo maber ni jogo kata kane pok doho ng'eto ne gisebedo gin committee gidhi mbele gi tijegi. Mano washwaji matiene wacho ni ker wacho ni
smooth transition of power. Ruto bo chamo muma nitiere pinje moko maka yiero obedo to tulo bedo makata ker ma tamore kata mane okuwuoge kon mineno kata ka military take over to magi neno ka Kenya ka wan nyasaye ogwedho wan gi kwe kendo en gima ber ahinya ka ker ma oashua jo Kenya ni assumption of office committee osebedo ka dhi mbele kata ka seche mane dopo ko ng'ado bura kendo gibo make sure ni gitimo gimaber. Koro aparo ni kwa miye atamalo aparo ni rais beno wuoyo maber kendo wuoyo mare no is very important. Do linga nyoro moko wuoyo nikech ji osebedo ka penjo kata mnani jatend piny Kenya ne kanye. Koro mago gik maber to magi democracy. Ng'eni democracy marwa ni en gima kata gik mineno oko moneno kata Europe ni post coalition agreements onge. En gima ne winner take it all. Kata uloru mana gombula chiel to in koro in osetichi in kumachielo joge ma loso sirkal. Nitie kuonde moko made koro this difference en mana difference mara 200 kende ma nitie post coalition agreements mekiro wacho ni because of difference matene koro en bar wa bar to Kenya ka en winner takes it all. Magi gik moko mane BBI temo loso mondo kik ngur moro bedie jomoko kik ne ni one on opposition all the time. But gik milongo ni these reforms gina process okay ngwe kede en gima wadhi en marathon. Every electioneering period wawuok ga gi lesson ma walan mondo ane ito wanyalo timo nango wanyalo loso weche nango mondo moving forward wanyalo bedo gi democracy makoro ber mo include oganda te. Ero kama na ina keni mwamu pachika luore gi ote milome mabene no chiwo duching manyoro i jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta di wach na kapok wadhi thund wach machielo. Ananyalo wacho ni Uhuru ne na kare tu. Nikech openjo ni to ka mara ma 2017 wacho ni process manyaka ni election no ken numbers and process. Openjo mana penjo motegno. Makot be onego kaka penjo ge go mana motegno chuth nikech openjo ni to ere yo mwaluwo koro nikech 2017 no wacho ni an ayudo numbers to wacho ni gini ok en numbers koro wang ni tuduogo wacho ni ok en process en numbers. Penjo Uhuru penjo no en penjo ma ja Kenya mokwongo. Uhuru en ng'at ma ja Kenya kata kapok obedo ja president embe en jago ombulu nyocho dhi ogo ombulu to wacho ni to ka institutions otimo marach mu wacho ni IBC chairman nodhi olorore gi commissioners moko adek man gi kwano go ombulu to mae ben adier makoro en to koro dwa wira ka gima ok en gimoro marach. Ang'o be mane gi question mane penjo mopenjo institutions ma run democracy to gimoro achiel ma kendo chako wacho iwinjo ka thurwa ka jomoko wacho kata king'iyo social media nuwo Uhuru ng'ene nyoche wuondo mana Raila Odinga en nodwaro mana ni Ruto mondo win. Mano ok nyalo bedo adiera nikech Uhuru en chairman mar Azimio. Kineno kaka nyo wuoyo to wuoyo ka ng'ama gino ok odonjo ne maber lakini kaka ker mar Kenya katiba wacho maber gimonego bed notimo kendo se wacho ni kotundo tarik 13 to bro dhi handover to kapar no bro timo gima Trump notimo America no wuok e ode to chiko ode ma Florida abano Uhuru bro dhi wuok to dhi handover power nikech kata mar Ruto ni en higni 5 wabro 2027 wadok e lap kendo wadhi yiero president manyien. To gi gima be ker openjo ni ji wacho ni tang'o miyo nyocho pok owuoyo. Ing'eni ni nyocho wuo to be nyochi penjo ni tang'o mowacho to kes po nitie court. Emomiyo an aparo ni samo wuoye ni en sa maber. To be nyo congratulate ji duto go oriwo nyaka ker. Wacho na congratulate joma nyocho yier election ni ok nyako chun ni nyako luong nyinge ni mane go congratulate. Wacho ni joma nyocho yier o congratulate mano oriwo nyaka ker. Emomiyo aparo ni ji presidency tie gi styles gi mopogore. Moi ne nigi style mare, Jomo Kenyatta ne nitie gi style mare, Kibaki ne nitie gi style mare, mae be style mar Uhuru.
Itoni mano bende style mar uro wanonge wacha hata kamano bende kopogre gi uro Kenyatta nyakoro Ramogi Jwang'o par ni bende kweth mar Azimio la Umoja kotelnegi gi Raila Odinga bende dishi manyoro nochiwo milome margi kata mana kana gisomo kana gichiwo kata ne ute mag fwambo ne giwacho ni gichiwo luor ne ng'eto makamano kata bede ni ok giyie gi ng'eto makamano no gi concede defeat kata mana kaka ji wacho ga ni wan koro wasego badwa piny ginagocho ni gichiwo luor ne ng'eto makamano kata doko ni nok giyie gi ng'eto mabende no ng'ad gi jong'ad bura abiro mag doho maduong' mogik nikech giwacho ni ranyisi mabende na gitero neno mabende na gitero ne gineno ka gima oromo kata kamano ne doho maduong' mamalo mogik othich oko ne giwacho ni chenro kaluwore gi okenge magi gibiro bedo ka gichiwo kind thuolo mabiro. Nitiere milome mane gigolo kanyo maber apart from wacho ni gichiwo luor. Ne giwacho ni kik dhano par ni mae wach mogik mar gorruok ne ratiro mar dhano e pachoka. To mano gima muhimu kabisa nikech ng'eni Raila Amolo Odinga wacho ni osebedo kagore ne ratiro mar dhano thuruka to mondo wach kamano mondo oashwa jopiny ni ma ok mogik pod wabodhi mana mbele mondo wa fight ne gimiluongo ni justice and one of them en electoral justice tineno kata mane court dhano ne make reference to Raila 1 that is 2013 Raila 2 2017 Raila 3 2022 magi cases makata igni 100 mabiro pod dhano ka bong'iyo weche mag siasa kata weche mag doho to pod gina footprint ma pod wabotiyo godo koro mano a part of the journey koro wach mar ni wamiyo luor mana ni gima it's there ten gimomiyo we disagree tenene okwayie gi kaka nung'ade no wan waparo mopogore to nikech en doho onge gimo nyalo timo mana just to accept it mano ayie ni mane gimotimo to mano be en gima ber ahinya nikech seche moko kotim to koro ling kes joera mar Azimio dwacho ni to koro what is next kose ng'ad bura koro wadhi kanye seche migolo milome machalo kamano imiyo joera mar Azimio assurance ni kara pod wan kanyakla to kendo ne gichako giwacho ni endalo mabiro wabo miyo kaka wabo dhi mbele kaka chenro ma wabo be igalo papagari gabiro nge kaka notim magik moko nobedo mang'eny kia resist kia safari a lot of things cessation ni wadwa sisite ni wadwa ng'ingo Kenya and so on maneno ka eche moko nentie sani gima muhimu en ni dhano dok tijege nitie kwe kumora mora pok waneno tulo mora mora kes dhano ng'eni seche mitimo tulo gi nyawadu kata mana jirandi to une muinyoru kanyo seche makoro ng'ano loro duka ito koro idhi ng'iewo mogo kune to ng'ani miinyo embe seche moko en gi ratiro mare koro en gima ber ahinya kata mana thurwa Migori wasebedo ka nitiere ang'enge moko matindo tindo tineno ka wang'ni ne en mukwe kendo dhano ol gi koko ok wadwa koko kata timo koko ni dwa ng'anyo kata mana dwe achiel ok bi loko gimoro Ruto pod dhi chamo kes katiba wacho ni ndalo 7 after decision odhi chamo muma ema adwa ni bondo koro walose koro nikech koro wenge duto te koro ng'iyo chien tarik 10 kaluwore gi chike ma pachoka iwacho ni bang' lendo nego bed ni kolend kana kano lend chien tarik 15 mano mar dwe mar 8 na nego bed ni bang' kata na thuolo mar ndalo 14 ochamo muma ponono ni onge jal ma bende biro donjo ne makwedo bura mare kata na ma ondikego kopogre gi mano bende dichi manyo kano selendi koro wakwano ndalo 7 men chien tarik 13 iwacho kare koro nitiere gimilo ni distinction no nikech de onge bura mar doho mar mogik ndalo 14 chakre tarik 15 to ka nitiere bura e doho to kosetika teka yalo bura to en ndalo 7 mago achiel kuom gik mane ok wane ndalo machon nyalo yudo ni ka oselandala ni to sani Ruto dose chamo machon uno yalo gi ng'ama osebede kom then mar ariyo in terms of chamo muma katiba wacho ni nyaka cham muma e broad daylight odichieng' alanga
onge gotieno mipondo ni kumoro tineno ni tang'onu mana video mar dakika achiel ne osechame. En kuma odiochieng' alanga ma ji te neno kendo Chief Justice ema ntiere kanyo matayo chenro kamano. Mago te nie chik. Nyaka sani koro gimiluongo ni status mare kata chal mare gi sheria osepogore. Sama koro en president elect kata ker mopuodhi sani, mokwongo ni security briefs ka onego bed ni miye. An mago onego bed ni miye kata ka ne do pod dhi mbele. Kes koro en president pogruok ne en mne pok ochamo muma. Koro security briefs all over the country inyise ni kama ema timore to gi kata mana security mare owuon be onego bed ni iiko malong'o. Mago gik manitiere katiba ma nyaka tim ok wanyal dhawo godo. Ya koro from my apani gisewacho apani tarik 13 koro ka gibodhi kanyo jok mabodhi Kasarani kata kumara mara mo bedo ko nyang'eyo jok mane gi thuolo nyalo dhi kes koro mane ker mar Kenya igni 5 mabiro kiyao wang' jowi tibo winjo ni ker William Ruto notimo kama igni 5 mabiro koro jichake ng'iyo gi ker William Ruto jalupne Rigathi Gachagua. Yes. Unless ni gimoro timore moko nyang'eyo mane ker mari accept it mundi move on gitijeni tim gimoro amora ma Nyasaye nyalo miyi. To kendo nitiere gimo wan gilo ni some of the natures laws of nature. One of them wacho ni the law abhors vacuum. Tene vacuum ok nyal bedo. Seche moko yudo ni kata ni in gosiepe to wacho ni ng'ane cha noweyo dhi kama tiyudo kamoro bochako biro mano donjo iro. Koro kata wan piny luoka aneno ka jok matindo tindo be sani wuok wachiel wakia gima Nyasaye opangonwa mbele kae. Raila en wuodwa mwahero to be waboneno ni to koro moving forward ere kaka wadadhi temo wan kaka joluo, nikech awachoga pile ni speaking in one voice, wuoyo gi dwol achiel mane gima osekonyo piny Nyanza. Mok wadwa ni wan gi parties mathoth kabisa makoro ng'eni ka un gi parties mang'eny chama mang'eny to wasigu nyalo donjo e dieru. Kwasi donjo e dieru kata nyalo gima timore Western. Ng'eni Western githoth kabisa to nikech gin gi parties matindo makia Ford Kenya, Ford what, New Ford, DAP. Koro yudo ni ka gibaro kura to giwuok kumoro achiel, koro duond gi ok winjre kabisa. Maga achiel kuom gik ma nyaka wang'i matut ka wadhi mbele kaka luo nagi. But pod time nitiere. An ng'eni aeroga bedo giluongo ni optimistic. Tiende ni seche midhi mbele tidhi gi mijingo ni gima bere ma dhi timore gima rach ok bi timore. Mana kamano bende gisani mwamu bende ber kwa lose kaluwore gi committee mochung' ne lokruok mar telo ma bende gi dhongero ng'ere kaka presidential committee man assumption committee buo apis mar jatend piny Kenya. Gino kinge mage ma bende sani giluwo mana kinyalo nyiso jopiny sani giluwo ang'o kinge mage ma bende gitimo nyaka jatend piny Kenya moyier cham muma chieng' tich 2 mar juma mabiro. To muma ni bende ng'a chung'ne? Chief Justice, jalup Chief Justice, jalumna nyiso jopiny. Ing'eni ka constitution nolosi tarik 27 that was 2010 August. Gima ne constitution dwa deal go ne en gima notimore 2007. 2007 kinyalo paro ni Chief Justice Evans Gicheru nodhi osweya Kibaki gotieno ka odhi osweya State House mana gi jo PNU kende. Emomiyo ka koro ne jo Kenya loso constitution to wacho ni president mar Kenya ok onego bed ni bedo sworn in gotieno. Kanyo ema koro ne wakawe gima be nitie American Constitution ni president kawo muma kapok oromo saa 6 mar odiochieng'. To gimitimo mokwongo ni gimiluongo ni transition, assumption of office. Kanye momiyo iyudo ka president omi jariyo ma ai party mare ma bet ma represent e committee ka. E committee ka emibiro ng'ise ni wan gi ministries 22 ministries mwasetimo romo kama
mae wasetimo machalo kama magi projects man go modong nikech onge time kendo ma ng'ato biro miyo information ibiro chiw ka eme yudo ka kori chiwo negi details gik monego bed ni government timore to be onego bed ng'iso gi ni kaka president mar Kenya mae kaka koro negi behave relationship marwa gi country machalo kama en kama magi security issues ma wan go problem mantie Somali chalo kama problem mantie Sudan chalo kama Assumption office oting'o gik mathoth ka koro gise committee no osebedo magisebedo briefed koro nitie another level ma koro biro gibedo introduced to security forces ikone mae ng'amorito kama mae ng'amorito kama mae ng'amorito area ni maka koro gidhi ka chieng' ma koro chamo muma to ging'eyo gik moko duto monego bed ni nitie ma sirikal dhigo nyime ka koro tundo chieng' no to president kawo muma ng'ama kwongo kawo muma en deputy aeto president be kawo muma aeto ka gisekawo muma to koro ka giwuok kanyo to gichiko state house to ka gisetieko state house koro kanyo to koro bedo president mar Kenya to gimoro be manyaka wang'e ni nitie chik moro ni kata ka higni 5 pok oromo mwadhi election president inyalo gol gi parliament chik wacho ni parliament gi senate gi national assembly nyalo golo president ma ka ok otiyo maber to be nitie gimoro minyalo kel ni mondo bed removed from power koro jopiny obed abeda gi kwe ni gik moko kaka osetimore ang'e ni jothurwa wacho ni to penjo kamoro amora midhi penjo to jaluo ni notim nade mok nyal bedo president tangiso gi no oyo sawa mapok oromo ne nitie gimoro mane president Uhuru gi Raila Odinga okelo miluongo ni BBI ni ne dhi loso executive ma introduce officers moko nikech gima ne president Uhuru neno mane idea maber ni gini ka ok olosi to ibiro yudo ka dhoudi ariyo nyalo tiyowa for another 100 years mano ka Ruto donje power to kik owe ni gino oserumo odoge buk mar BBI cha nikech Kenya ka king'iyo president yudo ni president owae dhot moseritowa chakre 1963 vice president owae gine moseritowa since 1978 magi gik machando jopiny maka gidhi e BBI cha to gibiro yudo ni ne nitie wach moro iye kanyo no Uhuru ne dwa introduce prime minister odwa introduce deputy prime minister koro seche moko ka jasamburu moro nitie dala gi kucho to neno ka wuode gi moro be deputy prime minister nitie government wach makata ka Ruto osedonje power en wach manyako ng'e ahinya nikech mae wach ma pod biro chando jo Kenya mbele ka to bende wach manego bende ni bende ng'e ahinya ma bende ng'eni jopiny bende pod rito en pogruok ma bende nie kinde gi jatend piny masani odiochieng' manyoro ni winjo kanyo kowacho ni en onge gi sigu gi ng'ata ng'ata ka bende wacho ni kana gidonjo kata mana e telo nokochuno mar mondo mi jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta osire kila ng'ato nitiere gi ratiro mare mar siero jal moramora ma bende gidwaro odiochieng' manyoro Ruto na wacho ni pok oloso gi jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta kuom thuolo mar dweche 3 ka bende odiochieng' manyoro nosingo nodhi gone simu en gino maro neno ywane tol bende warito neno chieng' tarik 13 ka bende Uhuru biro bedo ka chiwo telo ne William Ruto biro bedo nade? Well, speech mane William Ruto golo nyoro ne en speech mane tin gi nyiera kendo notemo wuoyo ka ng'at ma wacho ni en koro dhi bedo jatelo mar ji duto mo gombo ni seche modhi kawo piny kesa ntiere dhano 6 gi 900 ipenjo ni to jogi mano gocho na rel in itimo gi nade to en okawo 7,000,000 pogruok en mana 200,000 kende koro dhano 6,000,000 gi 900,000 ok gin jo Kenya koso Ruto notemo assure gi ni un jo Kenya nyaka bed together kendo wan sani wadwa ng'eyo gima ni economy ang'eyo ni rais en ng'ama mungwana kendo kaka nogolo mana osewacho mar assumption of office ok wane ka gwenyruok moro amora dhi bedo hie Ruto ni tago maliet mapok odwaro yude nikech manifesto mare nochiwo geno
kabisa ma kotimo gi adieri gi atamalo 100 kaka nosingo to waneno ni wanyalo dhi maber. Koro kata mana Rigathi Gachagua be nowacho ni gi dho ngere ni we are inheriting a depleted economy. Why inherit economy mokethi moyiechi koni gi kocha ma wan gi tich matek monge gi saa mar celebration. Kes ne giwacho weche mang'eny, Hustlers Fund, mogo. To kata na Hustler Fund no bende niwinjo kata mana ka jofwambo no penje nyoro to Hustler Fund ne chako karang'o? Kaso nowacho ni kase chamo muma ta dhi miyo mwelekeo, adhi miyo kaka wadhi. Koro en ng'ato mane tago maliet kendo en president ma nigi tabu mapok odwaro yude. But again ne odhi tiyo maber nikech Ruto kata king'iyo historia, ing'eni Ruto e piny Kenya ka en ng'at mapok no lose election nyaka no chakre. Kendo kata mana en MP kata mbunge mar Eldoret North nogolo assistant minister mani chuny Moi iluongo ni Ruben Chesire manogolo. En the first person e piny Kenya ka ma otemo dichiel to bedo ker. Kibaki notemo ndalo mathoth nokoyudo. Uhuru otemo 2002 kichwale gi Moi, obiro yudo mana 2013. Yeah, Moi be the same no by election kanotimore, obedo vice president otimo by election en kakoro Kenyatta wan notho. Koro ose bedo gi ng'at ma kata mana confidence mare kodhi e yiero. But wang'iyane ni koro manifestos mage gik mano wacho ka singo mano keto be odhi timogi. Sani ng'eni dolo idho ma $1 en siling 120 pok notimore nyaka nene. Mokalo nyaka kata euro en siling 119 pok notimore. Sterling pounds en 138. Koro en gi tabu mathoth kabisa ma en kodhi mbele to Kenya bo jaje Ashley koko timo gik ma dwa timo to hie en gimiluongo ni unification. Ere kaka inyalo riw jo Kenya mondo koro waonge gi gwandruok, waonge gi mibadhi to gi waonge gi ukabila. Sani Sharon kinyiso ng'ato e street ni nyinga ng'ane to kigola golo ng'awno to oseketi kumoro. Oseng'eni ini akanye. Isebedo profiled. Mano gima ok oningo bedi ni timore, oningo bedi ni bedo ja Kenya. Ja Kenya kipenje nyinge to odwa ng'eyo sanem ni mondo keti kumoro. To mago gik ma thur ka oningo bedi ni wagolo. Gigo kidhi Tanzania to gionge. Koro en gi tich matek kabisa ma geno nitie kuome ma ko disappoint ji to obedo gima rach kabisa. Gima ng'e hie mana kaka isewacho ni entiere gi ting' mapek. Kata mnudo ching' manyoro nwacho ni entiere gi ting' mapek. Kata mna king'e uchumi mapacho ka. Oganda bende paro ni saponono ni kochama chama mane to mogo bedo siling 50. Sani mogo pod en mana siling 200. Ang'eni pod en gi ting' mapek gope. Gowi mar piny Kenya. Debt ceiling bende neno kosedho mana $7 trillion. Mwamu korka kori. Telo koro ka William Ruto donjo. Ochamo muma mano juma mabiro chieng' tarik 10 geno ma intiere godo kata mana e bwo tende diwach nang'o kata mana kapok watieko chenro makama. Mokwongo da wache wach mar kinde gi jatende. Kanyo ero nyocho okotimo maber ahinya. Ng'ato kitiye boye to kibane wach kaka William Ruto nyoche bane Uhuru Kenyatta. Mano tim ok ber kendo mano tim manyaka wakwer. Kata ka koro osebedo president kamano. To confidence ma wakili Midega wacho nogono onyalo bedo ng'ama president ma dangerous. Joche seneno kochako ng'iewo jo Azimio, ong'iewo parties moko, ong'iewo independent. Matiende nodwa nego opposition. Kanye makoro jo opposition nyaka ng'e maber ni kochako timo kamano en ng'ama nyaka losa opposition motegno. Chieng' moyiera ni to opposition nyaka yierne motegno. Nikech koweye to biro ng'iewo jogi te. To mar ariyo, adwa wacho ni inherit promises nyoche gichiwo mang'eny. Debt ma Kenya nigo US, magi o China, magi o IMF, magi o World Bank. And debt motimore marach. Ok apar ni within 5 years, gik mo wacho ka obiro implement, gigo dwaro pesa. Jok manyocho holo kuomgi, joma nyocho sirikal holo kuomgi biro dhi kwano, to makori chaki duogo gondong mar kwayo kony nie. Manyoche wasemigie, kata manyoche wasemiyo Kenya gi.
ubro timo nade. To kinyalo paro kaka Kenya osegrow. Kenya en a strong country. Gima oseketho Kenya ahinya en corruption. Joka winjo kowacho maler ni corruption odhi tiyogo nade. To koso dhi beda ni kodonjo to gin giwacho ni oje watiyo gi pesa makama, pesa wani nyaka waduoki mokwongo. Emomiyo wach corruption kanyo manyoche Azimio nochi okete gine margi, okete manifesto margi. Wach corruption no mano nyaka wacha motegno. Nikech kani winjo ker masani koro dhi miluongo no Uhuru Kenyatta nowacho ni Kenya wito $2 billion odiochieng' kodiochieng'. Mano pesa mang'eny ma ok ber. Policy mane ma en go mobro make go sure ni corruption orumo e Kenya mondo kik wawinj gik moko kaka Arorer Dam to gi dams ma ochaka ma mondo okaw pesa jo Kenya. To mogo bech mogo bang' dweche adek bech mogo biro bedo $300 nikech okane kanitie policy maber ma ginyalo duoko gino. En agricultural policies ma giwacho gidwa konyogo farmers mondo olos gine maber. Gidwaro keto piny kata mana bech manyiwa, fertilizer. Mano bende dong ineno ka biro chwalo kata mana mar mondo mi jopith opidh kata mana oduma. Nang' meni wacho ni mogo chop $300. Mago bro kaw time mondo manalutiere the long term to short term priorities morning obedni otimo. One of them en rule of